Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Anna se con ni malaria moro no goya matek masani weche mag nyuol go podo kanyal iwi malaria no pucha na kata nyoro kanyai clinic daktari ko ni malaria pod ni e denda pod weya mondo ani ngeni anja dolo ka kanja dolo oni nane no re gweng ni malik nyo anya migori a lemo ne ponga dek mogo dugo 33 iwinja nyako aneno kok dhi dagore donjor tuche do ngeni zato ne yude remba mato gimana chako ko chon mabuk dagrum sa ma wacho ni donjor tuche duoko ikoda nyasacho kendo wuon wa jal mabade dongo ineno ka koro dada ni obiro iraka monda duok ne bet mogo piny ambi anduta duok mogo piny mai momio na wacho ni udi manyi wacho mang'eny ade wacho ni nyawe indio ade winjo wange dale ko le korone taka gimo mia mama moro eto chaka gima dara lokia haleluya amen nyasaye no chie itina chien en ng'ama wuyo kani madwa neno omera wugo kapok abandi marach wugo kapok atimo ni marach oja polo ine me inodaka ang'o mitimo ka in ma koki dawaro dhako ni in ma koki dwa ware ema penji in ma koki dwa ware kawuono dong chieng' mwawere ni in koka nyasaye wuoyo kodi mondo bi ware dongi ya jipero gi wiurito ya magita bana gem obiro bi japolo adwa ni gol simi gone Yesu kone ni biro ineyo jawaro bioresa iwinja Yud tugo mar Olonono chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa achiel gi nus nyaka saa 2 mana e wang' jowi mari mar Color TV. E sama pod Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Kama maintinya kwa mwajua mamosi ni osawre kido marwa ni ruwe yone ndi mano makare ukinyi ni ndi mano masani akathulu makende marwa kini machigne hinya kidi ni ndi mano machal mar pimo rogomba ka wicho ndi mutete koda kasumu wabiru kaidi koda ka mwalimu Mr. Jono Nyango kendo bende wageno mar bedo ke jatend migawo mochuno wicho ndi mago mag somo county ni ndi mano makisumu Dr. Jona Weti kata kamano ko yudo thuolo mano mar chopo ukinyi ni ndi mano masani kalore koda kadeshi mok nyalge watimo skuma noendi kagi thulu ndi rogomba koda ka mwalimu mbede en jagoro ma wacho ni jakeno mano mar Abet Schools e Kenya mangima kendo bende gi thuolo masani ni tene jako mar Abet Schools Western Region obrogo kode mpaka kaendi wecho gindi mago mag somo ing'eyo ni mobiro wakwago gi mwalimu kalore koda ka gik ma osebiro ka kuro timore pacho kaendi ina aka thuolo ndi mondo arwak mwalimu chigne ahinya kendo Color TV mondo goye kodi mbaka wang'e to weche mag somo orie gi jo Kenya kanye to dhichalo kod gnare kindo gendi mabende biro nyime yiena ma thuolo imos janeno machiegni. Erokamano ina jaduong' Henry an akwayo jokanyana ma jowinjo ni gichik itgi kendo mondo ginuang' puonj puonjre weche mag somo gi nyinga iluonga japuonj John Ochieng' Onyango an jakom mar Abet Schools e yimbo mar Kenya kata Western Kenya Region Kisumu County ane jakeno mar Abet Schools nationally. Rokamana inya mwalimu amora hinya ukinyi nindi thuolo mari mabende kao wecho gendi mago mag somo wanno ka wecho gendi mago mag somo sani endi koro county lo mpogore John Mbadi jatend migawo mar chung'ne wecho gendi mago menda njo yango kanyo indi ni kalore gi population mantiere Kenya kaendi especially the learners yudo ka ging'eny moingo pesa mabende igolo
En king'iyo kanyendi pesa mane oketi e Ministry mar Education ne en over 700 and something billion. To Mbadi wacho ni adiera makende en ni nyathi masomo kata jago mabende somo, rawera masomo ng'eny ahinya maloyo omenda mabende igolo kata mantiere. Seche go endi bero chayo jo ute bura kuom koso kadho ga omenda moromo e weche kendi mag somo. Jaduong' Henry gi jowinjo, adiera makende en ni waduoko ni Mbadi erokamano. Mbadi en achiel kuom experts mag adiera ma mwan go e Kenya koro. Wasebedo gi achiedh nade e weche mag somo, sana sana e wach mar capitation, pesa mioro ni nyithinde school. Kwa nyalo dok chien matin, kane Kibaki odonje loch, mosenindo ker ma Kibaki. 203 nowachi ni wadhi bedo gi free primary education e Kenya ka. Even though constitution ma Kenya manitiyogo chon mano ne onge. But Kibaki nobiro gi manifesto gi Raila team. Nyithindo nodok mang'eny ahinya e school kendo nokelo geno ni dhano mang'eny, sana sana ne familia mok nyal. Ma thoth kata mana wainde noloro skunde. Kinyalo paro Kisumu ka mane time manyaka Aga Khan nodoke e free primary. Aga Khan academy mane wan go kani. Haria noduoknwa, Victoria, in fact skunde mang'eny nochiw nikech ne koro sirkal okelo free primary. Sama nokel free primary nokel gi miluongo ni CDF, wabunge nokwayo. Kibaki nokelo CDF ni mondo okony e weche mag somo be. Igero go schools to ni chulo go school fees. Adwan mondo jowinjo tem paro gino maber. Ni ne wan gi free primary to free secondary during Kibaki government. Koro pesa mar education budget ni goyo to ni chaki walo pesa moro ka iduoke CDF mane konyo chulo secondary school. Dongo winjere kanyo. Koro wabunge ne kao pesa ni to chiwo go basari. Wadhi kamano 10 years Uhuru government came in. Constitution 2010 Article 53 sub 2 wacho ni nyathi ka nyathi mane Kenya ka nigi ratiro mare mar somo ma free and compulsory mar basic education. Basic education wachake in nursery miluongo ni ECD to rume secondary. Mano basic education. Madeno orume form 4. Samane Uhuru kelo gini, Uhuru no biro kode at first kaka subsidize. Samane Uhuru kelo gini at subsidize, Uhuru ne ng'iyo CDF. Education kit. Education kit ne en mheshimiwas biro ga golo basari to top up. E pesa ma sirkal medo. That is it. Totaling no biro mochopo kamen 22,000. Adwan ndio winjigini maber. 22,000 ni Aga kanye. Nitiere 6,000 to 5,000 to 6,000. Monego beni mbunge kama mbunge. Miyo nyathi ka nyathi. 5 to 6. That is it. Miluongo ni basari. Kikao pesa no miriwe 16,000 ma sirkal chiwo. Donga en 22. Koro wabunge okudwa come out clear. Mundo ngiswa ni pesa ma basari magichulo ga fees ni. Gichulo ne ganga. Ineno kama problem tie. Mbadi is an expert, obedo mbunge, ong'eyo siri no. Mbadi was an MP. Mubende na en gi pesa no. Odonji treasury oyudo the same challenge. Ni pesa ma wabunge kalo ga budget mikalo mar education, there is 6,000 ma wabunge dongo in their kiti magiluongo ni basari. Monego ben nyathi ka nyathi imiye tinwang'o ni there is a problem. Sirkal kosegolo 16,000, sirkal wacho no osegolo pesa te. Wawinjire kanyo. Nyocha waonge kod gimiluongo ni grade 7
gi grade 8 mago 2 new classes. Wabungo chako top up ni nyithindo gi miyo 15,000. Adwa ni winja maber. Mano is another burden. Kuru it means in the government ochako medre burden mar 15,000 ma mubunge ongego. Mubunge poro dongi 6,000 5,000 monego be not top their secondary cha. Samichiwo basari ichiwe ng'erok. Pesa ma sirkal chiwo eno chiwo ne nyathi ka nyathi onge ubaguzi. It means in japuonj tero enrollment. Pesa ne ma japuonj nwang'o e school. Eno onge ubaguzi ni baba ni noko gona kura sijui ang'o. Mubunge dwa chiwo pesa ni ne nyithindo matin, ok ne nyithindo te. And if all MPs nyalo copy what Honorable Ochanda is doing now in Bondo, it doesn't matter. Obvious school toka o data. Nyithinda dima ni day school ka. To oro 6,000 on nyathi ka nyathi. It means in my school makonu 16 from the government. To medne 6 cha, it is 22,000. Yes. Because nitiere kiti mawo bunge ntiego mar development of a school. Emagi nyiewogo buses, emagi gerogo classroom, kiweyo 6,000 cha. Mubunge ni ochako bedo gi miluongo ni scholarship. En gi nyithindo moko mabende o sponsor, ochulo niga fees direct. Nyaka mag boarding ka. Nikech constitution wacho ni free compulsory tuition fee emonego chul 22,000. Samikalo budget wabungo linka to ginge very well nigin gi pesa ni. Why can't they accept mondo government okaw that 6,000 from them? Kapod gineno ka CDF nomit. But giduok ni education 6,000 from their own budget. To gi aye wach mar chulo basari. Getting development mar school, but giwere gi basari. Kit basari no giclaim ni gichulo ga fees. Kaw school monwango 10 million from Mweshimiwa, no chul basari. You go to the same school, the same principal oriambo nyithindo go today. To school not me check of 10 million. What is going on? Mbadi is not lying. There is something ni pesa ni chake duoke back. Ichiemoka. Jogi otegemea pesa janyuol makoro janyuol chulo. Yes. Kori nwang'o ka skundo dong kod gimiluongo ni burden. Mbadi wacho the truth, sirkal ok gol ga 22. Iwinjo ko penjo niya, minister mora mosebedo mar finance o come out. Minister mora mosebedo mar education o come out. Principal mora kata mobe no se retire o wachane mosega yude 22,000. Only primary mayudoga 1,400 no kechonge ngama mayawi. But secondary 22,000 okdhiga. Jogi miyo 16,000. Sani koro kendo government gimomiyo kambadi ukiulo ores this thing. Junior secondary nika. Junior school no kelka. Omed government how many classes? Koro grade 9 to wanyalo claim ni na en form 1. En nonego yud 22 cha. But koro duoke primary. Koro eno yuda 16 ema 15 en koro onge problem. Kech en any primary koni. Then grade 7 gi grade 8 bo nywande neka. Koro it means sirkal ochako medo budget moro. While on the secondary side, the MPs on in the pesa moroka. But they don't want to come out mondo gi accept to gini magiloso chikegi. To gini magiloso ga the same budget. Wadwa winjo mubunge machung to wacho ni jopiny kakwero mbadi ni i budget mar education waketo 22. We want to hear that. If Mbadi is lying. We want NCS mar education mosebedo kanyo gi treasury minister mosebed o come out o wacho ni Mbadi riambo. Because Mbadi wacho ni from the records moyudo nyaka kacha deni nitie maskunde bando to gin as per the government gionge pe school mora apart from pesa mag tam mabiro. But pesa machien ka onge. Why? The government release all the funds. To kagi cheko to enga 16. Onge kamose kale mochopo 22.
kara pesa nini kani donge wabunge gi ong'e ni gin gi pesa. So mwalimu awinjo kilo giboro kanyin manyiso ni the 5 to 6,000 yes. mambugo nego bene miyo nyathini endi en gima en compulsory monego bene miyo nyathi ka nyathi. It's a compulsory thing. Mok ni nyithindo mana ma samoro obiyo yunegi ne magichando monego bene kawo dha. In fact ok en ni ng'amo chando. This money is there for all day schools. Emo mimi gi wabunge. And Mbadi has been an MP ong'eyo. Ok owach gi mokia. So wabunge should come out clearly. And miyo ka Ndindi Nyoro temo bagni wondo ji to bedo kanyo mo bedo nyaka chairperson. Mar budget. Owachnwa kama en nokete 22 no. But king'iyo ento kare to develop no, maimo miwinjo kiwacho ni nyochi winjo ka jaredo kelo wachonuka. No gundu asi. Siri. Momiyo Ndindi Nyoro o develop ango. Gwenge. Nyocha jaredo kelo wacho nango no from next financial year makoro no kalni. Nyithind Nyando jode scholars bro gachulo pesa ni. Donjo ko gan bro gachulo 1000. Pesa modo ngobro gati monade. Bro chulo. Ogolo under special program. Ni pesa mawaga kanye. There is money in departmental of children's right. Pesa nitie mang'eny ma sirkal oketo nyithindo machandre. Why can't wabunge come out and tell us? Budget migoga ma Kenya igoe generally. Peso pogo. Mae kama Ndindi Nyoro ne kawe pesa neni to tero kanye. Donge jare dokelo ni to wachonuga. No bende koro yo. Oyo den mana nikech Mbadi odonjo kan. That means ni ng'ato kose gondua gin gi chiemo to gifulo jopiny. The same wabunge should come out clear and say nwadwaro loso chike Kenya ka CDF ni mitnwa to wadwaro ni koro constituency school mora mani that constituency emwakwano with the number of learners to ore 6,000 no matter nikech magi nyithind Kenya ma pesa gi okochuno nyathi koro ko Machakos to so mahero ka net babu nogo kura kani ibinyo kaka wabunge donga gi pesa ichako nini ya voter card mababu usomo gani no oga Migori ne ugo kura Migori didwar CDF Migori are you getting kama gini kele problem then ibinyo kaka wabunge biro koroga wiwani pesa no wani miwa as per the number of our constituents imiwa kalore kod jombuchwa while pesa no samogole kucha ogole ka ing'iyo education. Why can't they change that law? And by the time masa moroja puntiro data kaidi yes. O include nyithindo to ko ni akaw mana mana mogo kura ka the point has know that boundary yes. Enorango nyathi form 2 and nyithindo 200 yes form 3 and 210 form 4 and 304 mage nyithindo man go school manyiso ni eno nyuando nyithindo that is it to teru nikech mago nyithindo man school kan onego beni mbunge man this area yes o come out gini mage loso chik mondo this money okony Ochanda is now doing it and Ochanda no wacho ni mondo koko bed matin mondo time wasting bendo oae jopuonj no ng'eyo namba mag nyithindgi skunde gi ten rarieda onge school ma onge rarieda ka pesa ni teko gole okonyo mana this constituency of rarieda because okibitamo nyithindo mane Kenya ka mamoro kata Migori to dwa somo rarieda. And the question is gimewacho mar wabunge magikelo mar ne mana the constituency mage yes let's say ni seche mane kata ne timo ranking kata mana gisadi por wadok mani the same thing ka school moro nyithindo kadhie to ibiro ka wabunge giendi pako nyaka school no thank you to wigi wili nyaka nyithindo mokadho school ni outside yes to inwango kasa ma school ni okalo to gidut giringo gidhi kanyo kendo inwango ko celebrate yes to result mo celebrate no nyathi moro no wuok Kakamega nyathi moro no wuok Machakos nyathi wiye to wil gimare makoro ni e gweng mabendo ng'iyo ga saidi masamo chiwo basari to wacho ni matemo ng'iyo the government wabunge wa onego kony Kenya. President William Ruto no wacho kanyindi ni scrapping off
wach mano mar funding kata mana capitation mabende siroga somo mago mag nyithindo free primary and free secondary ok bi gole oko and iyudo kama indi koro japiny neno sirikal ka gima loso opogore president wacho mare jatend migawo mano mar omenda bende wacho magi so inyalo wacho ang'o ewi jatend piny Kenya? In fact as per my view kat opinion kata nyoro nyowa discuss okane ka there is gima ng'ato wacho mopogore joma wacho weche mopogore gin wabunge kech wabunge dwa temo chocho itji dongi winja governors moko be dwa temo chocho itji senators moko because these are politicians. Mbadi is an expert owacho what is there onge kama Mbadi owacho nwa ni ogolo enodwa scrap constitution 2010 ma Kenya okoyie mano. Yes. One give free and compulsory basic education any katiba wa. Yes. Onge ngama nyalo kata president onge gi power manyalo gole ga at all. And there it is there to stay. The only thing is how is it going to be free? Sani na news mwawinjo Ogamba Migosi the CS mar education wacho ni jonyuol bende koro tem mondo kaw role gi. Jonyuol bende koro tem. The same government malando ni free. We should know this free. Limitation Mario gi kanye. What are the role of the parents? The government should come out clearly and say education in Kenya is expensive. The government, even though we talk about free we talk about we shall pay for you teachers. Are we there? We shall build classes. But learning materials, we shall subsidize the tuition fee. But now the other levies, parents, you want feeding program, there are other extra activities which the children may need to do. All those things will be done in collaboration. You come, you sit together, you agree as per the standard of your school, because each and every person doing school obey standard mama. Jo same people mago kokogi jaduong Henry apenjo ga penjo ngata ko yudo tich e Kenya ka to kanyo ne nyathine ni primary mare public to daro owacho ni to Nyasaye otimre nade ogwega achandra man koro nyithinda okane nyithinda gi to koro sani makini ema nyale tiwinjo kanyaka jirani buok to eni manyocha owacho kaka free primary no ber kabisa. To kipenje ni baba ang'o miyo sani to kori daro gi Magadi kata Mbeme ka itero gi Makini no bwana mago kone maonge somo mago kone maonge ang'o koro ang'o miyo tere kama expensive, because education is expensive. Education is not cheap the way people think. Ana bedo nyaka awacho ni japuonj mane manwango salary mapuonje gwen kacha man nyithindo kete gwengno okibi yudo gi nyithinde gi giteri ang'owa academies. That means education is expensive. Mwalimu bende no ka not jopuonj but jonyuol owuon oikore mar bro chulo school fees kaka sani koro kopono gole ni koro janyuol machule dhi chalo nade gi janyuol to kata gi nyithindo themselves. Yeah, one gagi factors ma contribute gima keto nyathi bedo school dropout. Inwango ka mostly and high school expenses. High school expenses no is one of the factors ma contribute mostly mondo nyithindo o get out of school completely. To mae kama jonyuol bro dokie. To be ogibi dokie as such already gin kanyo. Jonyuol are in that bracket. Economy is not doing well. Kenya ka tich odok piny, yuto bodok piny, mahitaji to medo idho. In fact, iyudo ka ng'ato nigi familia ma nyithindo 2 kata 3 to en gi garama lot. And now inwango ka school expenses with the new curriculum. And now your parents will get prepared. Joma nyithindgi dhi donje senior.
mar pathway miwachoni. It's not going to be a walk in the park. Ok en gima dhi bedo mayot. Because en gima mahitaji gik moko dhi dwar ka. Nikech mostly gin gik madhi focus on skill based. Koro ok en theory as such. Kechingeni secondary schools to kowachna en skill based. To get the focus on that. Gin gipogre gi primary. Primary ngeni nyalo wachi gimone in practical, but they don't bother because these children are still young. Wanyalo tiyo gi theory, whether you like it or not, theory ne mwadhi go mbele. But now in secondary school, kowachna en practical. Then practical. And you have to provide these resources. Mostly the government to chung kartineni, we are doing 22 cha. There's nothing much they will add. Because they have another burden of grade 7 and grade 8. Magi gole 15,000 again. To 16 chabe magi nyono. Kuro wabunge must style up. Kuro parents to beda ready because already gin kar kanya. Dongo winjere. Kuro jo winjo magi ni jo nyuol obed prepared. Ni education to en mana expensive. But wabunge wa onego bed piny. To kaw paro. Ineno gimon timre Kenya kane okdwa chok patch key stakeholders. And public participation be ena on the paper. Yes. To kinyalo time genuinely. Mawinj kor janyuol, nyathi, japuonj, and the other professionals. To kineka gik mokidwa no loso e boardroom. Kose loso gi boardroom ti gibedo thrown back. Now implementation start bringing expenses. They're very good. This boardroom throwing back to the implementers, then burden comes. Anija point osekel na gine nidwa na team. Ana luongo janyuol. Janyuol maluongo ni en kama no kawie pache otimre nade. Wangise no ka sirkal koro wacho no kochakre sani. Wadhi timo practicals. To japuonj practical ema koro nyithindo timo. Ne en mane order. Mane lokruok manka. No, nito kara mano beber. To japuonj kang tieko to wacho no kapok watieko. Practicals gite nie wi ok nie wiya. Ai to japuonj gine wiwa nade to donge magi nyithindu. Gigi to nyaka gitim. Idwaro magi ma. Wan kaka jopuonj wasebedo piny, mwasego budget, mwasedo nyathi ka nyathi, demi wasilinga alfa para. Nyathi ka nyathi, demi wasilinga alfa deka. Japuonj ya to mato koro watimo nade, mane chik, koro mane onge gocha, eno dhi timo nang'. Wagamuyo kaindi madundo chakoro moga yuang waduogo tok thuolo machuok kaindi kikidhi mabor ahinya wagomba gi mwalimu Mr. John Onyango waduogo tok thuolo machuok. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Anna se konini malaria moro no goya matek. Masani weche mag nyuol go. Podo kanyal. Iwi. Malaria put chana kata nyoro kanyai clinic. Daktari konini malaria. Pod nie denda. Pod weya mondo. Ani ngeni anja dolo kaka anja dolo. Oni nane no re gweng ni malik. Nyo anya migori. A lebo ne ponga dek mogo dugo 33. Iwinja nyako. Aneno kok dhi dagore. Ok dhi dagore. Donjon tuje. Dong ing'e ni zato ne yudo remba. Mato gimana chako ko chon mabuk dagrum sa. Ema wacho ni donjo tuje duoko ikoda. Iduoko ikoda. Nyasachwa kendo wuon wa jal mabade dongo. Ineno ka koro dada ni obiro ira ka. Monda duok ne bet moko piny. Ambi anduta duok moko piny. Mai momiyo na wacho ni udi manyi. Wacho mang'eny.
Iwinjo oduno. Biro wang'e. Biro wang'e. Taleko lek moro ni chaka gima miya mama moro. Eto, ha? Chaka gima dara Nokia, haleluya. Ay. Nyasaye nochwe gi na chien. En ng'ama wuoyo kani madwa neno. Omera wuog oko kapok abagi marach. Wuog oko kapok atimo ni marach. Oja polo. In ema inoda ka. Ang'o mitimo ka? Loso weche ka natemo yalo. In ma koki dawaro dhako ni, in ma koki dwa ware. Okay. Ema penji, in ma koki dwa ware kawuono dong. Chieng' mwawere ni. In koka Nyasaye wuoyo kodi mondo bi ware dongi. Ya jipero gi wiurito ya. Magita. Bana gem. Obiro di. Japolo. Adwa ni gol simi gone Yesu kone ni biro ineyo. Jawaro bioresa. Iwinja. Yud tugo mar Olonono chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:30 nyaka saa 2 mana e wang' jowi mari mar Kala TV. E sama pod infuyu kendo kapok tho otuo, Sulwe Mokinyi yango ni ma piny orugodo ka mago duto matimore bende keti ng'eyo kaka odiochieng' mangima dhi chalo. Kochakore e weche manyien, nonro mag oboke, chal mar kor lwasi, twak kod mwaluoni kokalo kuom jofwambo magwa. Tudri koda Masi Ogweno Kod an Henry Okech e chenro mar Sulwe Mokinyi chakre saa 10 okinyi nyaka saa 4 mar onyango. Wuok tich nyaka tich ang'wen e Kala TV mondo ichak odiochieng' e yo maber. to parni kochopo chieng' tich abich ka tich abich to waloko tanga kod twak manimba ma itayo kod jofwambo e twak mar jofwambo mang'ulo weche madito ma otimore e juma. Wachako odiochieng' kanyakla. Mana nekech in. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho. Ma e odwa. Mano masani kama bende wagomba ka weche gendi mago mag somo gi mwalimu Mr. John Onyango ma wang'iyo godo kanyini ndo chalo na rekoda ka gigo mabende timore. Ijo kanyo ka mwalimu oyango kanyini janyuol nyaka koro ikre kata kamano pek to dhi bede weche gendi mago mag somo to nyaka gi ikre nikech kopo ni sirikal odagi wach mano mar chiwo ser mabende gisebedo ka gichiwo to nyiso ni janyuol koro dhi dok e ofuku mare mabende ne ni koro gine magichiwo omenda gendi mondo sir somo mag nyithindegi. But mwalimu kamoro bende jo kicha kutumo kanyendi school dropout bende nyaka koro wa expect ni dhi bedo mang'eny ahinya nikech nitiere jonyuol ma ok nyal magin samoro basari mane giyudo cha to gi capitation fee mane samoro sirikal ne oro ne gichande voted cha emane entie kaka ne jolo gi to ka koro magiendi bende koro bedo ni ongete to nyiso ne gimbe samoro sombgi nyalo ng'ikore gi kanyo. Ya, erokamano ahinya jaduong' Henry. Gima nyaka jonyuol kata jopiny kata jogo ombulu factor in. Ni kata osega mana bedo ndalo mokalo go sirikal osebedo ka oro pesa ni. Chachni ma sirikal osebedo go ma wan kaka jopuonj waseywak kendo pod waywago gin lokroge mag oro this capitation gi criteria yo miluwo. Maseche moko iyudo ka school miss go this capitation nikech data distribution and iyudo ka norwak gik moko mang'eny nikech ne gidwa golo go corruption e wach mar capitation because chon ne jopuonj ne nikod riekni moko ma school nigi nyithindo kata 200 to japuonj nyalo ndiko kata nyithindo 400 because ne en na manual counting to japuonj gima japuonj oro cha ema sirikal tiyogo ka oro ang'owa ka oro pesa. So the government came up with the measures ne gibiro gi yore moko mane konyo mondo giduok go kuoni kata corruption ni piny, but the same yore mane gibiro go otemo affect capitation in some schools because no kane gibiro gik moko ni birth certificate nyaka nyathi bedgo ka donje NEMIS mara gi UPI
So there were so many challenges because nitiere areas moke country ka makata birth certificate nyithindo moko leka. Nyithindo moko bende owegi dae moko ma mosetima, they don't even bother oginyal ng'eyo yore magikawo go gigi. So yuage gi duto noket riwroge mag jopuonj, NAT, KUPPET, the other organization not to plead with the government. So pod okobedo factors ahinya, pod ok consideration ne poko ket maber. Koro yudo kama be pod kelo pek emomiyo ka school drop out ni pod ene tie nyaka sani. For example, as we talk now, samwa wuoyeni jaduong' Henry kata mana last week we but one mane wan ka I said it ni over 2 million children are outside school. Kata mana sani ko kodi kamwa donjo Kisumu town ka to ukawa de donga piny ka tibro nuango very many children ma uncountable gin nyithindo mang'eny ma ibe okinyal kwano gi mitiekgi. And while nyithindo ni e school to gin to they are just roaming and the children officers are just seeing them. Very many good people are just seeing them. What do people do? Dhano dich mana gimiyo gi chiemo, bolo nigi pesa moro piny kanyo, to gikwanyo to ginyiewo go gam to gimadho. Tomorrow any insecurity koro wayuago Kisumu, wayuage Nairobi, wayuage everywhere. To sama nyithindo gi are getting into town gi aga kanye. One kaka alphabet schools never come in because of this. Because never pension ka public schools osegabet, private schools osebet. The responsibility of a community is what? Why can't we think of controlling this gap? Mondo nyithindo man kod some challenges, mabedo school drop out because of poverty. Yuto onge. Primary public school nitie, but mahitaji midwaro janyuol cannot afford. Gin public school oknok gin, but nyithindo still get out of them. Angoma cause this. Private school inexpensive arairo konyal dhie. Factor number 1, poverty contribute koso mar nyithindo kik dhi som. Nyithindo ge wachno dhie public, pod giwe public, giweyo, pod giringo outside. Angoma cause this one. Public school onge chiemo. Most of public school gionge chiemo, gionge johocho, gina mostly gin kanyo. Nikech nyithindo madonje street gi oge nyithind secondary. We did some research. We were trying to find out. Now, can you get a form 3 or a form 2 leaver or a form 4 leaver mobile school dropout many street? Koro karanga madhi street jo primary machako the street. Koro prevention is better than cure. And I came up with this thing and we said let us come up with community schools mwelungon alphabet now. Mundo wa control got this number. And if the support can be there from very many partners, these alphabet schools can make good control. One called Nyalenda Kwapka. We used to support Nyalenda Kwap with the FPE. The government stopped all those things. Now the Nyalenda Kwap cannot manage these children also. Now very many children, Kidhi Katamanagape, there are very many children, they have stopped so many things because the government stopped funding because giwachon pesa onge. And they are the same wabunge ma are making laws, ma are understanding. We came up with a policy 2015, ma alphabet, ma the minister by then, CS Fred Matiang'i, signed it. More agree. Nubwana, you have come up with a very good document, you people. This thing is going to help this country so that wanyalo consider anything obedo school dropout. That's alphabet policy or consider up to technical. Yunja kamagini chope. Ochaki nursery, to the primary, to the secondary, to the technical. Kamakoro skills bro beda acquired. Munduwa control. The annual should be ready. Now as much as the laws katajoma laws chike, okudwa consider nyithindo mang'eny pod bro way school. And insecurity will be still there. And the government should come out clearly. Monongis jopiny. Ni nyithindo mane Kenya ka onego beni somo nono. To somo nono ni gidhi somo nango. To kaen other requirements giwach ni jonyuol ni magi ma
en mar janyuol. Let them come out clearly. Yes. Janyuol chak prepared from the birth. Anyuolo nyathina ni e Kenya ka. Somo mane Kenya ka ok en non as such, en subsidized. Sirkal dhi chulo na tuition katere public school. Dongo winjere. Nyocha ng'ato penjowa na ang'o momiyo joma are just mayudo manigi yuto ma balang'ie matinie ni. En okwongo ringo tero nyathini academy, to sama koro nyathini tieko class 8 to koro dwaro public secondary. Koro kendo kodwa private secondary. Private secondary is now more expensive. Very expensive. Koro kendo dwaro ga Kisumu Boys, Maranda, ala koro doki ang'owa. Kech oneno kaka government dhi miye gimoro. 22 chamo target. Koro chul modong. Dongi winja. To ng'ama yuto ne to ni standard mamalo cha, ento kaka noweu public kani oko chako riwre kodu. Eni brogana winyana en Modasia International. En Mokinyi International. En Jalaram gini githiga. Ubro rado Strathmore. Onge kamura de Nairobi University. Kanyo onge. En kakodheno eni broga winyan kora eni pinje maoko. Koduogo to gini joma mata. Are you getting that? But then en owere kodu chuth. So school drop out ni nyaka bed controlled, whether we like it or not. So the same MPs mabende wacho weche mang'eny giendi. Be odagi fund nyaka schools kata gidagi kadho pesa maber moromo. Gidagi bende nyaka ni upper schools bedo funded properly. Kechun wacho ni the last time Rusi pesa in 2018. Nyaka kawuono Rusi bedo mana ku survive kamano. But the government is quiet about it. Mwalimu bedo matek ahinya nikech king'iyo weche gi duto te to chando japiny ni to kare ngima bidhi bedo kodwa machal nade e weche gendi mago mag somo. And piny ochomo kuma chal nade po nono ni koro wadwa keto ni kare somo bende koro ok nyal bedo. Wawera ne giwacho endi yena mondo arwaki matin ahinya kata arwaki weche gendi mago mag universities. No kanyo bende ka help dulmano mara help no se wacho kanyo gionge koda ka pesa mabende biro support nyithindo madhi e universities. And ma de chalo dade mwalimu king'iyo kanyo tarik 4/2 ne wacho ni serikal ne wacho ni ogolo 3.3 billion. Ko gi tarik 18 ne wacho ni gichagi bendo another 1.56 billion. Mano marma to ginene to sani help to wacho ni gionge kod pesa ma ginyalo fund godo nyithindogi. Erokamano ahinya jaduong' Henry. Mano minjo kwa wacho ni sama sirkal okam up mowacho ni free compulsory basic education. Yes. Mano ni constitution ma Kenya. After that, what next? The government oketo plans. Ne wawinjo ka one of the universities moro be wacho ni they should now come up and review hostel cost for the universities. Because this one also has become a challenge to very many students. Koro ineno ka sani ng'eny nyithindo ma a familia mochando, they don't even bother to apply because frustration oriti mbele ka. So they are now choosing either to start something, ochak luoko kata gari, odonji tuk ka, odonje peng. Yani oneno ka at least manyalo miye geno moloyo dhi. And this is now a waste of public resources because the government osetiyo gi pesa mondo nyathini onwang' education. Yes. To ka mondo koro kendo miye that opportunity odhigo mbele mondo bi okony go the society, koro ogoye break. Ni help ni be mondo yude nitiere application gik mondik mang'eny ma nyithindo bende kobedo piny kodwa apply kotimo gini to owacho ni magi it's wasting of time. Be gigi abro yude? Be is it true ni kase apply gigi bro miya? Then oyudo kamani bende go a break. The government should style up because the government is killing the generation of tomorrow. And majorly
nyithindo mawuok e familia mochando gin kod a lot of challenge and the government okudwa come out clearly e pesa ma help ni. Nyocha gibiro gi new plan kata new program kaka nyithindo nego beni koro apply mayudo pesa ni mondo ma kuonde manyalo ka to kik yude to two kabe okidware to kochuno nyaka itimri nade apply migosi Sifuna nyocha wuoyo kaka mega ni ndalo mane jomoko makoro sani dhi katigi ni university sirkal ne puonjo gi nono ne miyo gi gik moko but we can accept ni changes have come. Piny lokre. Government cannot continue doing that one. Even though because government timo so many things. The more mwadwa ni gigi otim gi nono is the more ma tax bro come on us. Tax bro na duogo kuom japiny okwadagi. To kopo ni tax nyalo duogo kuom japiny then sirkal nyalo time nono. To tim public participation. Mondo wang'e niya an ka okadhi hospital to kata siling midwaro kuom otimre nade nikech tax ikawo kuoma. Ka nyathina dhi e school an kata siling midwaro kuom otimre nade an anyalo mana chulo transport. No baba yidh gari idog Nairobi University. Sirkal okawo burden go. It will be understood. But kama ok nyalre to nyithindo mang'eny ok dhi somo because piny change to gik mang'eny be lokre. The government onego think of higher educational learning on way forward into ang'o gini monego timi mondo nyithindo gi osomi. Secondly, this idea of focusing on university aparo njo piny bo onego bed gi lokruok moro because kidhi pinje kata ki isomo gi pinje ma develop gi Singapore, India, China, ngoma mineno ka koro wa admire gi. Most of their students are not for degrees. They are for diploma skills. They acquire these things, then they come back. They start doing something. One okineka focus be wadwa ketahinya ne degree. Are you getting it? While degree cha koro and more expensive than kawa tiye keto be kaji oduogo to jibed. Why can't we first of all focused kaka society ne skill based ni can help us a lot. Industrialization emune gwa focused on. Bandalo moko ne walimo factory moro to director makanyo upenjo nyithindo ni paro this factory nyalo bedo ga how many engineers to nyithindo could just quote the numbers then oluongo the all engineers to ngiso gini neno I have only 5 engineers here but how many workers uneno jotich adika. It means the more you don't want to focus focus mana on the engineering company okubindiko all people to be engineers. Wachak focused on ne okay kata mana in a building construction wadwaro how many engineers ka architects wadwaro di to ji adi mang'eny ne wadwaro a lot of plumbers, a lot of painters, a lot donge kori neno jo mwadwaro koro skill based emwakwongo wa focused on. Then out of 10 2-3 people will again merge to rise. Iwinjo kaka gino nego dhi. In fact joma chon ne riek. Joma chon ok ne nyal gola ni everybody odhi be daktari everybody odhi because ne ging'iyo. To kine kama bende sani olalno. Emomiyo kiwuotho e gweng' ng'ane timo ga engineering, ng'ane siji timo gang'o. To kiduogo bang'e kirado kodgi to gin ga ginaka. No bwana an be ng'ina somo to koro gima nyalo tiyo be onge. En ga engineer ma osomo timo gang'o. Ok mage penjo. Why can't we focus on diploma? Kama skill kata this NETA colleges. Kech mai mominwa ka nyithindwa top form 4 to now inwango ka chunyo chido. Nyathi noto somo matek to koro wachne no konya dhi university eno neno ka dream ne otimre nade
osekethre because everybody talk about degree. And 2, cost of degree no bomedi. Omede kabisa. And iyudo ka sirkal kosemedo this cost to tamo nyithindo mang'eny dhi somo, to at the same time the government bok dwa golo this money. Donge koro neno ka there is a challenge. Koro nyithindo ma kuonde ma yuto ok ber to kalo penj mar form 4 dhi bedo gi challenge. I think the CBC will change this idea. Ka the government kode serious. From next year, the piloting class, grade 10, we want to see the true pathway. And we want to see more focused on change of mindset of these instructors or teachers or tutors who are now changing the attitude and the mindset of the learners. Are you getting it? Because it's the same tutors, the same teachers, the same lecturers are telling these children, "Niko kidhi university." Anangamwa university bwana anok awuog nonsense. So enigi mabedo planted. Ngama bose the university be koduogi gweng. Bwana ningena ja uni. The class aboro moro to betingie. Mano ya obuche gweng. Pime mos. Mawaro dho kalufa paro dichieng. To goka dhiang' achiel to wacho dhiang' achiel en 50k. Kango use to lots 100k. To ng'iyo ga ng'amo mo university ka wuoyo. To wacho no worry. Kinto koro ng'ani frustration donjo ni to donje drugs. Odonje ngono on ng'ato ire siji nango. Mindset nyaka be waloki. King'iyo kanyendi nyaka gitu masane atemo manyo data moro kaendi mane loso kuom nyithindo mabende biro dhi universities kendo bende ne osegol report kanyo ni KUPS bende ne oseywak ni ogidhi admit nyithindo mabiro dhi universities. Walimu challenges everywhere, education ang'o marach gi sector ni endi mamiyo every time mowinjo kaka ywak nitiere. Number 1, Kenya should focus and find the right person to head education. Secondly, Kenyans should come and sit down with key stakeholders and do good public participation to come up with changes that can help education sector from the ECD onset to the higher level of education. Thirdly, the leadership from the president should put more focus on education, because gik machando Kenya kama ng'eng obed insecurity, obed health, obed what. When your people are educated, you stand a better chance to walk out of these things. And in fact, education should be given the first priority, followed by the infrastructure. You know? Because infrastructure will create network for even these your people. Yes. To move, to network, to get out of even this country. Are you getting that? So, akakoro security gikam. Example, not a friend moronole mokenya kailungo Dr. Ram. Dr. Ram in Nyole, India, but based in UK. He came here for some studies. To know what on one, if you want to develop a society, don't focus on security. Focus on education. Because education is going to change everything. Because once everybody is enlightened and is educated, things change automatic. And harmony comes because of understanding. Yes. Because now when Henry talks, I'll understand Henry. Henry will understand me. Because we speak the same language, we are at the same level, our understanding is the same. And that's why the generations coming should be more educated and more enlightened for things to change.
dongi winje kur inwango ka the government kokudwa focused on education pachgi ni politics, they pump a lot of money there. Pachgi ni enni how can we hire more security officers to protect us, or to protect the nation, to protect them. The few magang up ka magin giwinjo maber gidwaro security ket gini rito gi. Inwango ka en samodwa wuok e dalane to nyaka police kowe, to anto sama wuok e oda to an onge police makowa. Anyalo wuok ka adhi Busia, ang'iwinjo nana Eldoret, an Homa Bay, mara an Kilifi, to kori pesa to ng'ani donga kane nyoro awinjo ne en Kisumu ka to kendo kawuono cho en Migori ndoka to ng'ani to en mondo move kata from his home to the office ni nyaka security kowe. What is wrong? Ang'o marach kodgi? King'iyo the Prime Minister of India, Mr. Modi king'iyo kata kako move ochiemo nyaka local hotel. In fact Modi kodonjo kamoro to kata ino ke be identify. It's very difficult to any prime minister. And you know kata the mother odaki on single room in the whole government, owadgi onge kanyo, nyamingi onge kanyo, eno serve the people. A true leader, a leader mowuok na bwana, and I do change this thing and I want people to benefit, not myself. Ok an muna benefit. E Kenya ka Henry dwaro telo o benefit. Onyango dwaro telo o benefit. Dr. Ram asked us, kane wawuothe villages, to samane koro waduogo Kisumu kakwa bede hall, koro oketo gika dhano watch. To penye look at this home, and look at this home, and look at this home. So these are 4 homes in the same village. One home is very wealthy. The others are very poor. How will peace come? How can you preach peace here? Why do you tell these people, let us live in harmony, let us live in peace, and you are driving, your children are eating well, you are not visiting the same hospital they are going, you are not drinking the same water they are drinking. The only thing you share is the air. We have to come up with greater change, and we have to focus. The light in a community should come in and help education. Not only the government, all of us, and let people focus on education. Kata leaders or my politicians should focus on education. You know, in the ECD, yesterday I was watching no gold school more in Nandika. Ma ECD to primary is very pathetic. Very, very pathetic. While one in 2025, look at the years Monty. While that is a public school, CDF benenitie. Dongina ino kanyithino masomo kacha. Kataka korogi nere social media ngatongolo ngini ne skundu then ichaki golo school moroko los maber. Tingi sogene mabe public school to marun be public school. Are these children happy? Do they grow happy people? Apenjo ga jeni in society jaduong Henry. Idonjo gi mtoka okrach. Ndo nyithino maringo ka lui par giluo mtoki. Yani gitar to mano mori malich. Into magi woke mtokani kaler seriously. But you don't even bother about this community. Because your happiness and come talk about the gilowo. They celebrate your beingness there and you think they are happy. That is a time being bomb. Jogori teniki matino chwanyi kodge. Akibronge ni gachino bege bro wango. Gimatin tu dongene gimatin breka nyakasani. Dhano wonren more. And dhano nyalo nyiero kati Facebook ango to gimoro mathiso ogeo kata Kisumu ka. Let nobody cheat us and people are happy. People are not happy. Dhano got a lot of stress. Dhano got a lot of challenges. And ngato pendo kwa present bwana. Anto gimakamaka nyatimre. In fact supermarket nikadonje. Uwo toto chunye niya. Ango Raila njote monwati manadi nikendo.
gimanito timre central chano nego wa bende wagi in fact ne dwa chiemo maber Raila to bende maleo chunywa seche moko. It means people are not happy. They no wondering we are okay, sijui what, but they are not denyo. They are not suffer in the heart. Nobody is happy. In fact, happiness no room. Doni neno ka Kenyatta nenda lo Kenyatta gininya lo nyone ninya lo chiu kata day off. Okune no holiday. The Kenyatta government ninya lo chiu kata day off. Next week change is a day. Then you will celebrate the mother booth anymore. And the people were happy. Happiness was there. Happiness not the Kanyasani. Obey the church. So Mayuaga Chemaketo Dano more kacha. Onga Mamori Kanisa. So Minano Arawe Padri Korochak. We yalo chaki maongetum. Dano Nindote. Koro Gigado Yakon Wagur Coco. Korigana Name. And give me call to make people to be awake. Okunti mangano timuma malo dano join. Obedi kanisa chunje dio join. Obedi klasi puonja nyithindo good morning. Kaka nyithindo duoki kende magi nyo nindo kech. An kaka japuonja na pimoga an nase wachonika. Nan ka donjo ka moso nyithindo class madonjo ma moso nyithindo 3 times koro ka puonj. Koro ago mbaka. Aduoko chunygi lesson na ketho. An koro apuonjo mondo ngamango donjo koluwa en koro puonjgi to donji. Ket mage jo modenyo mage jo manigi chandro. Ket ere kaka da mosi didek jaduong' Henry. Ti duoka kiyomyo. Karado kodi number 1 adwa neno your face ibuonjo. Imosa kiil. Tangen Henry to koro mor. Wanyalo chako mbaka. To in ka donjo good morning class. Jare mi winja kango good morning sir. Good morning class. Muket kori chuno gi thuon. Gido good morning. Was aduoka ken sit down. Tangiso geno ani nyoro na nindo kech bwana. Achako. Bwana nya nindo kech. Minona no tido kuon manum. Arwako gi mudu manyero. Gi kwongo gi nyero. Kare japuonj be nyalo ten kuon manum. Yano wang manerik amaka makawi mama nyithindo nadwa chwadi koro taduka wacho niya aja Kristo akawo nyathi mondo ineno kaka natimo nyithindo japuonj ai ndi keto waka gi weche moko aduoko mudka adingiso ni donga utamre mosa dong neno kaka ru nyero utimo angiso no onge wach chandrogo pongo piny ange very well no un gi sida mopogore ni dwaro pes tua ka kinyo nego udhi e tua to ng'engu ongego koro mudu waneno kokuber we kuru deo wabro loso maber joma bende nyalo dhi e tua bro dhi but joma bende dong wabro loso keti yudo ka 50 children in a class nyithindo 10 mogolo pes tua ipanu mudu ma class no chal nadi ket onge nyathi mok gomb dhi e tua but nikech poverty donge neno ka there is something mosekethre ka koro nyaki kuongi dwar korgi mi tiek mi wachni ka monda puonj kech ing'eni ka land ga nyithindo are very funny gimi keto nigi chama gi focus on mawendo no ka gini chiegni chopo to koro gineno ka gino dhi timre to mood gi change ka koro chuno puonjo gimi puonjo na onge kama dhi dwar another style midwa konyego and memo winjo ka wacho ni nakwa change as a community as a society mondo wa make the education sector run well. Mwalimu waneno kanyo ka there is early close down of schools. Yes. And the schools no ubeni chakolor next week. Tomorrow ka Friday kama. To waneno ka as early as last week. People are closing. Yes. And mana kama podwa kele watch mar capitation and the expense of boarding school. Mostly day schools ebro nongo ka pod mokode. Very few boarding schools man called good population and their parents try to comply with the payments. But most of the schools nikech poverty index in Kenya nyaka principal or school mapema. 1 Pinyoru to nyithindo madho nyuka mapi. How do they judge winjo ka school moro ka nyithindo gomo mo wacho ni ok gi madho chai ok gi chamo lunch og principal ni kane ere ka principal ngiso gin pesa onge to gin gise chulo fees dongi winjo man koro the principal be temo ga gauge ni mondo kik wabed at risk
wagol nyithindo gi mape udhi chiem dala because inwongo ka the last 2 weeks in a school jaduong Henry jopuonjo dich ga gi marking nowadays because of new technology results are being just sent onge report card mirite school so the best thing mondo kiki cause more harm to gima gichamo be onge gol nyithindo gi gidhigirit results gi through their phone parents dongi oro negi to giyudo man gi dai moko mutiango tinde skunde mag secondary schools agaben bring a smartphone number kata en mana mar wayani kata en magi call magi make sure ni ngano is related kodi they are doing that one kijibro ngiso ina anadak ge dawa anadak ge kwara no harm gipin are there any neighbor or relative with a smartphone let that number be here to the point bro call inge Henry na nge inge school mosomo gana osomo school makama aneja puonjne namba nini wadwa tiyogo wabroga ore results ketidagi onge gango so mane mineno ka sani skunde timo mano mondo release nyithindo chon nyocha wapuonjo nyithindo moko ne kudwaro ka des gima hatu kiko kaw mwandu mag school ukethi because udwoko ne jonyuol baden so the best thing monegi timi unyalo come out to assemble kuse assemble because nobody maybe want to hear you wachnuru watman ne yawnwa gate okwadwa goika to okwadwa hati wan wadhi dala wugura achiel kachiel kikidhi stage kethgiri ngato kid mano ok skundu stage no ok skundi jogo bro goyo kikidhi barabara chak bot mtoka gikidi kaw fare ni idhi donje mtoka dhi dala wachne principal kore moluongo jonyuol to wachni gi un kapok usort this our issues to bende wewa pod wayue bro konyo moloyo wango school ketho school and you saw another school did that and it was a very peaceful walk out in fact the head boy ogolang to wachon bwana wase wuoyo taneno ka koro gini bro hinyowa okwadwa neno gimora mora mokethe skundni maskundwa to wabe wayude ka jomoko nose some jokok no kethe mombi wabe wayude koro wabe okwadwa kethe en mana ne mage ma okdwa timnwa to onego bed ni time koro wadhi dala ji duto maonge fare okikal gate ka donka gosin or ni fare ka onge the same head boy okoke school mo make sure everybody will leave that school in a good way. Mano is a good leader. Okoketo gini wawang gik moko, waketh gik moko, sida nitie. Ngato ka ngato nge ot mo ae. Kidag dayo moti, tikungo ine number 1 emoko mach. Doge poverty madale uchachieni. Nikech karagi momi idhi school, ikungeyo ni mondo, idhi change that aspect. Ini chaki cause more poverty. Nikech gwendu mane na chiel mane da ung'iyo cha odhi use kodhi kwechogo mano koro transport odwa wuotho go kokwechogo ne nyathina nyocha riemb gi school to en innocent nyakwara no wada asepon kode nyathi man gi luor nto koro jowadgi mano koro iluongo ni influence kata pia influence man negative orwaki esida koro japuonj to kobedo piny to wacho according to the course and of destruction of the school we have sat down each and every student will pay 20,000 shillings for you to come back and upon that completion maroma the school areas a must ado koro makate koriduogi chaki bed pindo ne watimango this is what we were discussing and telling the students ne wabedur could change mondo kata kawa iowang is like in ot anaja watinga jinan ka iowang ot matek tawo kadhi okabi nyiso min ot aoki od no adhi kama dhi an mang'eyo ani town kadongan gi dalawa ani adhi kata dala okang'ise na adhi dala kachopo dala kuchatani ko dala wago gomba kanyere go kata wika chiel then kenda duogo
kaduogo pigno sekwe. Chapter no be okawachi, be okadwa wuoye. Nyithindo be okadwa nong'eni na ulienda wapi daddy? Silienda home. Oh, what your homework waje? They are good. Nyanya anasemaje? Amesema muende mtembelee mkifunga. Gik midwa ketho kagi inyalo wang' mipoki baro nyaka TV a wall. Inyalo toyo nyaka gik moke ot. Koro ich wang' en ga asira. To en asara. Koro gima ber ni nyakwa change mondo nyithindwa ong'eni ya chandruok jonyuolwa nigo. Chandruok the same principle nigo. Government okosgi. Skunde moko bende okata nang'o. Skunde moko be gin poor management. Ng'ato dwa run school and individually. Oko get views from other partners. Because ka kwamo an gi problem onega bire Henry. Tangise Henry ni bwana mogo ni rumo ka. Solution mane munyalo bedo go mondo wakony nyithindogi. Alot moro neno kaka supply bedo na problem. Sijito koro jogi okonyi gi paro. In seche moko inyiere ga direct to nitie kaka inyalo yude mang'eny. Koro kiriwo paro gi be nyalo konyi. To mano be no ka some of the schools principal don't want to do. Odwan ko chiewi ode to go sim. Ter mogo cha bwana. Ter ringo cha otimo ga gigi kende. Badeni kata ko tuo ringo leo. Jaode be kianga na kama ringo no aga. Kenyaka jaode ko sega go ringo ma school ngena gola kama kama. Principal DPT ni kiaga kama ringo ae. Senior teacher kia. Koro the DPT ki senior teacher will incite the children against to you without your knowledge. Mago gik matimre. Emo teamwork nigatie. Teamwork. Marene kwago mpira awalengo ni waloyo kacha. Mpira en achiel but wadwa pass and everybody. Koro ng'ato ko ng'ato play and mine wango ka skunde ka ilagi ben ga lot of. In fact ajawan ganyin rang school manithindo dhia strike to work ketho gik moko. Jopuonj contribute a lot in that. Because jopuonj obedo left out. They are not part of the team. You know ka gimo ok nyatimre school ni japuonj mora mora nekia. Nyaka yud ka japuonj moro is very much aware of what is going to happen. Because nyithindo gigo kodgi mbaka. Nyithindo nigi ngosiepe gika. Maybe this principle obedo so special. Mangata ngata can not reach him. Diu pitika jipenja to wacho bwana an ng'ano ka wuoga go. Yan kata mano officer kana osega neglect. Dini staff meeting tiwinjo ka diu pitie mago jogo mbaka. Nuno wuoga kodu. Nanto kini jatelo mwini mwa penji. Senior teacher kipenja to wacho na bwana. Mano tija tek. Ng'ano operate ka kinene no fungu mage te. Ko onge to nyaka urite. Nitie nyaka makata chok. Chok ma japuonj wadhi go class nyaka en mango biogol. En chok to kano nyaka office. Chok. Nyaka lang mayuak ngeling. Oleo sa dekoro poki teacher pok no donjo. Ma school ga no lang olor ni ga iye kocho lang. Timekeeper pipe ndo kigo lang. Ne atiko ko office ya teacher ama principal. Na amefunga. Hata kengele. Wendo donje school. Duwaro kota visitors book. Oloro ni office visitors book. Mune iket kama open makidwa. Sasa midwa onge. Pass the information. Yes. Delegate duty ne ng'ato. Adwa onge. Kifungu pok no nyewa achiel. Kifungu gin ga dek ariyo. Ang'o miyo kifungu niga tie spare. Bede ga achiel mi DPT achiel mi senior teacher achiel. Let them still there. Kagidwa kwelo lewe gi kwel. Pendi gini ya gini olal to unji ari minga kufunguka ngamo ya oka. Kupimo wiya. Ana onge. Sama benda dwa okinyo kadhi biro. Tachaka ngise ne kalamba ni rawe ka gibugni. Dongo nene. Mage mike oka nyisgi. Kuri nyiso gen kopo na okachiew gokinyi. An mane kadech ga gijoga. Ni kopo na okanga chiew athoka tiketanda. Ayachwe moka bili school. School ni stop. Ubire mocha rita ko ngamo kadhawa no wacho nwa. Gigi wacho ya kodi gimona wana matimo wacho ya DPT nika senior teacher nika jogi nika share with these people. Tell them all the programs and involve them. So whether you are not there, let the institution run. Because you are not that institution. It is a community institution. It is a public institution. Mane kunde million ka ng'ato tho.
Nto gino lor gino room. You see these Asians, they are very different. Get involved even their young children. Direct author, ikoga to kambi to mbele. And ukibilinja na loat. Eno bia mbele kama kawaida jutichichulo kama kawaida. To wane nyaka public institution ngata loko mare. Yudo nyaka kifungu, yudo never this school moroti wachona. Ne ka head teacher ko biro en gusugule moro. Ndo kumio visitors book wasign. Dongo loro ni ya kocha. Mano di upite wacha. Kori para ni school kailano. Kanyi thina ango gomo. Jupunjo ko participate. Ke jupunjo ko gomo nga jupunjo. Nyithindo gomo nga principal. Kata head teacher. Mage jo majogi gomo ni. Onge japunjo dwa go glass ija bedi gomo ni. Igomo ni ngama mako mana register ni. To mi gama na order no wachi ni app. Principal lo wacho ne nyocha wane meeting to wachi ni dwaro wag magama. Eno mi ga gik mo wachi. Enti dwa gomo ne ko chakre kure. Eno bendo nyiewo chiemo. Okay, ne mamo biro to kono e kawuono to tednu ma gine ne mochot manade nyoka chane. Awo madhe. Ene mo contribute. Tiwinjo ka nyithindo moko wacho ni japuonja anta puke kata an na puko maka okamadhe. Bas o contribute koso ko contribute. Wali moro tieko. Pono ni gini omedore ka komedore ni ndi daka de kudonge. Tam 3 dhi chalo nade. Pesa ma tam 2 pokor and nyochi winjo ka they have admitted ni pesa mar tam 2 pokor timrok nade. Kalo record no baden dongi winjo gik mane wawacho la. Gikwane ni pesa gi pod ng'oko but the government to continue ga wacho ni gionge pesa no. And nyochi winjo ka migosi ogembo wacho they are going to try. Kata mana over the holiday ka they are going to try and send them the money so that mar tam 3 cha mar 20% abe gitiek. Dongi winjo kanyo jage wacho mano. To kingi activities mabedo carried out kata sani wanige primary and JSS ball games Kakamega. Machakre kawuona nyochakre nyoro ubro rumo tarika dek. So you find ni gigi chama a lot of money. One gi music drama gi chama a lot of money. So the government should try mondo o compensate mondo jopuonjo run these schools effectively. Parents and the BOM PAs committees should come together and share and see the need of their school. I always say our chopile ni the solutions of our challenges or our problems are with us. And maneka kawachoga onge ngama bro work from outside mondo be solve these problems. Ka school en marwa wane mwa bedo piny wane mwa ng'eyo okay ma is the gap. What can we do to bridge the gap? What should we do? Nyocha penjo jinika very elderly people ma are widows can think and come together and register a group and start collecting whatever they have. What you give them in kind, eno chako gole asa sadaka, tokete grube kacha. Tiyudo kidok, timo ka ot manyocha dwa diyecha, ogigi gero ne ot. Gin mana widows, onge men kanyo. Mon moko moti mond liete moko maonge kata nyalo can do this thing. What about joma are capable? Ingene, there is also another thing here mawacho. These schools belongs to us. They don't belong to Ruto. They don't belong to Kibaki. And people should learn that. Each and every individual in leadership will come and go. In one way or the other. But these institutions will remain for our communities. Let the communities take charge. Because at the end of it, the same children we are neglecting will remain with this institution. What do we want them to do after we have left? One kwa sethe. Do a government mondo gitim ginade. Because kingiyo the history jomane machon. Netemo build. Ne muono nyaka school. Jonyuol wane chiure dae waka kwere waka ngatogolo yath. And yet the government was also just there. Why do we also have a lot of complaint? Too much complaint also will drain the development. Because inwango kata ka ngato ni gwenka
nami chieng' moro wach kan, how many products ma school osegolo? Kara why do we go to these schools? Ang'o mi wadhi ga school? Iyudo ka school osegolo very many people, but onge kata single person ma think of ni skundwa ni wadhi wagere uru. En odwa ni oger dala ne, olos gike, mano skund sirkal. Are you getting the miss point? That is a government school. It's not their school now. But Samuso Meto is their school. Ogo Empira is their school. But Samakoro says succeed, Mano is a government school. Mano is somebody's school. Mano is a private school. Managime Asians Gilawago. Kide Jalarama Kedemika. Just walk in. Ibro neno block on deki ya nyinga ngato. While it is a private institution. Ti ibro neno kata ken lab a familia mogero. And hall 3-4 people gero. And classes on deki ya nyinga mogere. While it's a private institution. Why do they do that? Because money kama jogi aye. Togi lose mondo nyithinde gi nyikwagi will not again go back to mix with this other. Gi establish that institution. Mondo bed there permanently. Mondo garamo dog piny. In kanisomi moro mar mabat, in tiji nyiero. Nipo ningeni school ni weso make en mabat, ta en ga ena mabat kama, and you are driving a big car. And you are happy telling, ngami wacho no bende moro nyiero. Nto kara pesa geti monade, gi mwanya. To while in you will ni somo kaka nono. Inti ngeke kaka pesa no gi mwanya ga mwanya. To in sama ni konyi kacha, majo puonji no mako mana lweti. Uniform ni kwayo ni akwaya. He says succeed. You forget it completely. Koro mano gimadwa her mondo communities to think outside the box. Mwalimu wachni mugik kawati. Wachna mugik en ni one kaka abe schools, one kod book drive ma chief guest marwa dhi bedo Kisumu County Director tarik poga chiel. Wasefwenyo ni the abe schools waonge buge, government noweyo oronwa pesa 2018. Koro we have come up with a book drive for Kisumu region, whereby we want to distribute these books, and we request all well-wishers, all partners to join us so that we can give the learning materials to these upbeat schools serving the very vulnerable children in slums and hard to reach out areas. Nobro bedo Rotary tarik 31 Kisumu, wa dhikao Siaya schools mantie Omabei gi Vihiga. They will come under Kisumu region so that we can distribute the few books mawadhi bedogo. Otherwise, nijo nyuol nyithindo biri holiday, warituru nyithindo their churches will play their role, wa engage nyithindo in community activities. Kikwawe nyithindo donj influences moko nyal konyogi, but wawe kwe nyithindo bede gi remote lwetgi. Ango meuri nyithindo tije mag ototi. Watimo CBC stroke CBE. Nyithindo kanie ot, nyathi oluok Sunday, nyathi otim something, nyathi oban lewni, nyathi ogo pass. Involve your children in activities and community activities and church activities. Mondo one the greater change of tomorrow. Mwalimu yena mondo miagoni rokabane thuolo mari mekao wabroga kodi mbaka kaendi okinyi masani ndi kotende koda kagigo mabende timore ahinya to bola ahinya sector ni ndimano mar somo bicho machielo ka thuolo chako yudre wanachako gombaka ngoro maga jwange wago mbaka kaendi koda ka mwalimu Mr. Jono Nyango jakom mano mar Abet Schools e bade mar imo mar piny Kenya kendo bende jagoro mano mar Abet Schools e Kenya mangima ja treasurer kata jakeno mano mar Abet Schools e Kenya mangima wang'iyo kode kanyendi wecho gendi mago mag somo ne to chalo nade kotende koda kagigo ma osebiro katimore kumano in bende bedo koda ka thuolo ndi mano makare mar luwo chenro ni endi e lai mago mag tudruok mopogore opogore mano mondo mi ine kaka inyalo ng'iyo gigo ma wagoye mbaka. Wiki masani endi kiny wanabed kanyendi koda ka jatend migawo mochudo wecho gendi mago mag pur kod pith e kaunti endi mano ma Kisumu mano Kenneth Onyango. Kik idhi mabor ahinya, uriti masani.
Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us.